Kakong'u e kar chung' bura ma Turkana South bang' jonjore donjo kendo nego ji auchiel ka gihinyo moko ariyo kapok ne gikwalo jamni mohingo 2,000. Tim ma kamano orocho weche mag wuoth e apaya ma Lodwar kadhi Kitale odiochieng' mangima ka obila kod jorito ne temo lawo jonjorego. Tho ma ji auchielgo biro mana ndalo machuok bang' jonjore kwalo jamni mokalo 1,000 kendo nego ng'ato achiel e gwenge mag Kapelebok, Turkana ma Milambo. Kamanda mar obila ma kaunti ma Turkana John Tarus oyango wachno kowacho ni kweth mag joarita ne nie gwengego kendo kwero jodak e gwengego ni kik gikaw chik e lwetgi. Ringre ma ji auchielgo ne okaw kendo oter e kar kano ringre ma Lodwar Referral. Hii gari ileta mwili. Kwa jamaa amepigwa Kakong hapo mali ya siku ile. Amepigwa mbaya sana. Hii gari inakuja hapa. Tumepoteza watu watano ambayo wamekuwa confirmed na wale wengine hatuwajui. Unajua ni kupigana yenye ilikuwa wanapigania msituni. Ni siku ya huzuni ambayo ni mzito pia kuongea maneno mingi. Mbuzi 6,000, ng'ombe 1,000 na ngamia ni 150. Na hatujaona chopa yoyote ikikuja juu. Ni vifo ngapi ambayo itafanyika ndio government take action? Because kuna siku watu sijui wangapi waliuawa Laikipia. Government ilitoa malori kila aina, ilitoa machineries kila aina ikaenda kufanya disarmament huko Laikipia. Lakini hapa kila siku tunapoteza watu. Leo tumepoteza watu watano na wengine bado haijulikani huko msituni ni wangapi ndio bado wangapi hawajapatikana. Kuna watu wamepotea hawajulikani hata mahali wako. For almost 20 years imeendelea tu hivi na hakuna peace inapatikana. Ikifika time ya election, president atakuja mnifotie, governor akuja aseme wamfotie, MP waseme wamfotie. Na saa hii mmesahau watu wa Kakong kabisa, mmesahau. Leo watu wameuawa Kakong watano. Juzi watu wameuawa Kapelbuk. Mwanafunzi juzi ameuawa pale Kainuk akiwa anaenda shule. Lopi watu waliuawa. Mheshimiwa Rais, sisi tungeomba amani ipatikane. Na kama amani hamtaki kutupea, sisi wenyewe tutatafuta amani kutumia nguvu zetu.